Seneta ma Migori Eddy Oketch ondiko ne kuku mar tend ODM ka odwaro mondo othich oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar duond burano kod lemo mar jalup jaleg senators manok. E barua ma ondiki gi kambi okinde mar Aguko Osman and Company ma gin e okinde Eddy Oketch, jatelono wacho ni Sifuna osedhi ataro gi chung' mar ODM kendo nyaka kawne okang' okang'. Ma timore ka moko kuom jood bura mag ODM owuok oko mar kwayo achiel e kind jotelo kod jokanyo. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler mar wachno. Bang' juma achiel mag kwaro wang' kod goyo kor e wi chenro mar uso duond bura mar ODM e kind kweth motenore kod jatend piny William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, moko kuom jood bura mar ODM owuok oko mar nego mach kendo reso joka machungwa. An gima litna kabisa, jakom pok kata kotieko dweche 2 e bur. Jothurwa to ni wase mana chako laro party, wagore ayanga. Jothurwa wakuodo wi jakom. Jakom ok ne ti kama. Wan kaka oganda kendo kaka jotelo, dwa ni wanyis ranyisi mopogore gi mwaneno kaka timore. Ka nitie kama rach, wadoguru chien mondo wakuothi kama ok nere. Wamiyo jachien teko. E bwo telo mar jalup jakom ODM Otiende Amolo kod jalek kweth jood bura manok Millie Odhiambo, jotelogo wacho ni ywaruok ma kamano biro mana medo ketho duond bura mar ODM. Ok wahero gima osebet kadhi nyime ni koro jotendwa mochung' gine mochung' ne kaka Secretary General wa Edwin Sifuna kendo minority leader wa Junet Mohamed koro giyanyre e mbui kendo e lela to giyanyre e weche monego bed ni wawacho wan kaka jopati. Kaka yo mar geng'o barruok mar ODM kendo temo duoko joka machunga e twech achiel, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga koro okwa mondo oluong romo mapiyo mar tieko gwandruok ma kamago. Kendo wawacho ni kumochopeni ber ka koro jatend party wa ma en Oburu Odinga okonyowa mondo kik wabed ni koro wan mwaketho party wa wawegi, mondo oluong sigine sidienje mopogre opogre e party kae mondo wawach kaka wabro wuotho kanyachiel kwadhi nyime, nikech kwadhi nyime kama to wawe thuolo ne parties moko mwakia kata kumoaye, wakia kata jomoorogi, koro gidonjo kuom jowa to gisechako donjo to gi gik moko kaka dhi nyime ni bro mana medo gi teko mar donjo kendo kawo jowa. Magi timore e kinde ma seneta ma Migori Eddy Oketch bende ondiko ne tend ODM kokalo kuom okinde mage Aguko Osman and Company e dwaro mar thicho oko jagoro maduong' Edwin Sifuna kuom dhi ataro kod chike mag ODM. E oboke mare, Eddy Oketch wacho ni Sifuna osedhi ataro kod chung' mar ODM kaka winjruok margi kod duond bura mar UDA kaachiel kod wacho weche mag achaya ne moko kuom jotelo mag ODM. Kaluwore gi mano, Eddy Oketch dwaro mondo ogol Sifuna e lemo mare ka jagoro maduong' mar ODM, jalup jalek kweth manok e od bura mar Senate, kaachiel kod chako chenro mar miye kum. Jotelo mag ODM bende ojiw mondo onyis picha maber kuom weyo luoko lepgi mochido e lela. Wawek siemo ni President Ruto ema ketho gini. Wawek siemo ni Uhuru Kenyatta ema ketho gini. Wan ema waketho gini, kech President Uhuru gi Ruto pok waneno gi kama giwuok ayanga ma giyanyore, giwacho weche mok ger party, to wakuodo wi, wan ema wakuodo wiwa kaka jotelo. Akwayo gi ng'uono gi muolo, wadoguru chien kaka jotelo. Kata kok ni nikech wan, to kwaparo godo Baba Raila Amolo Odinga. ODM osebedo gi ywaruok e kind kweth ariyo, achiel masiro lwedo sirikal mar broad base kod machielo makwedo winjruok ma kamano. Kindeni ma auka mapek mar siasa dhi nyime kod yiengo duond bura mar ODM, kwayo koro pedh e nyim ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga mondo ochung' motegno kendo reso yie mar ODM kuom nimo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.